Dhi nyime en ni jagoro mongirore migao mar somo Dr. Belio Kipsang okwayo jotend sikunde kod jogo motelo ne kuonde timo penj mondo kik donji e kuo mar penj manyalo ketho negi tijgi mar puonjo. Kanolose apisi mar County Commissioner ma Kikuyu kama notelo ne chenro mar pogo tese mag penj, Kipsang nowacho ni achije 11 osemaki katemo donjo gi simbe mag ong'we yamo e centers mag timo penj. Kipsang bende ochiwo siem mager ne weg sikunde mag ji giwegi mane ok ondiko jopuonjre mondo mi otim penj, kowacho ni biro kawnegi ondamo mager mar chik kaluwore kod chike manie bwo duol mochung' ne penj e pacho ka. Number of incidences of attempted sneak-in of telephones is very minimal compared to any other year. This has been our best of years in terms of doing the exam in the right way. So with this year, there is a slight increase in the number of our girls having to do their examinations in hospitals. Compared to last year, the numbers have slightly gone up. I want to urge our parents, let's engage more with our children so that we can protect them against these situations, that we expose them to teenage pregnancies and such other challenges. I want to also urge us as teachers that we become more of the parents